Gavana Makericho Dr. Mutai kod jaod bura mabureti Kibeta Komigoi oroko wilo mabura mar odi pekage wacho ni jatend piny ni kod paro makare mar gero piny Kenya kendo nywando sirkande. Dr. Mutai ne wuoyo mar chesing chung'od bura mabureti kamano kwayo jokanyo mag Azimio mapod obalo gi okang' mar tiyo kanyakla gi jatend piny mondo oriwre gi piny owacho mar gero piny. Kwayo rawere matindo mag Gen osir piny owacho okenge mar chupo gigo ma osemiyogi ng'ado mondo omed jiwo kwe pacho ka kendo kik pog oganda jo Kenya. By bringing in the former Prime Minister Raila Odinga, us from Kenya Kwanza, we want to say we celebrate the President, we agree with the President, that after the Gen Z's conversation, there must be a need now to build one country, Kenya. The coming in of Raila Odinga and other leaders will ensure that Kenya Kwanza live to its true meaning, which is the Kenya Kwanza government, a Kenya which is Kwanza ni Kenya, so that we come to other things. Tunataka kushukuru Rais William Samoei kwa kazi ambayo anafanya to make the country remain stable, sure that the country continues to progress, and to make this country continues to enjoy its democratic position by doing things right. We want to President that this nation is one, and that this government serves all people together.